Kamoro moro maintie jara mar Oloo TV en kinde makare. Maindi en chiro mar Kuku mar Wach kod an mbaka ikinde ka kinde. Odiochieng' ma kawuono wach mwadwa twakie. Thor mar wach en weche mag lupo, mabende en achiel kuom gigo koma oganda mawuok e Luo Nyanza odonje ahinya mondo mi giyud nweng'o margi kaka gichiemo e kinde ka kinde. Odiochieng' ma kawuono antiere studio kol welo ariyo kainde. Achiel ka achiel abro miyo gi thuolo mondo gimosu gi nyisu nyinggi, kaunti ma giaye kae to wabro dhi achiel ka achiel e Kuku mar Wach mar odiochieng' ma kawuono ma en weche mag lupo. Arwako e studio. Mos oganda wa maneno Oloo TV nyisi gi nyingi kaunti ni kae to obro dhi nyime kod twak machalo. Amoso wa nya jowinjo joneno mag radio Oloo kamora mama intie. Joneno mar TV mar Oloo kamora mama intie. An nyinga Evans Achiro awuok Homa Bay County. Arwaki madam, in bende mos oganda wa maneno Oloo TV. Amoso wa hinya joneno mar Oloo TV nyinga en Olga Odera Kisumu County. Erokaona nya Olga kachiel kod Evans. Achiel kachiel kura duogo iru ka thor mar wach odiochieng' ma kawuono en weche mag lupo. Weche mag lupo ang'eyo ni en achiel kuom ohala ma oganda ma joluo timo. Kata economic activity ma joluo ng'eny ahinya en weche mag lupo. Okinyiswa ni to Evans, ang'oma in jalupo koso ok in jalupo? An jalupo kendo japith. In jalupo kendo japith. Mano wach maduong' mane okiwacho ne oganda. Olga, achiel kachiel kwa bire weche mag lupo. Ang'eyo ni untiere kod riwruok kata kambi mong'ere kaka Victory Farm. Nyiswa ni to Victory Farm mwadwa wuoyo odiochieng' ma kawuono kotena kod weche mag lupo en riwruok kata kambi machalo. Victory Farms en kambi mano chak gi ji ariyo. Wuon Victory Farms iluongo ni Joseph Refman, en higni 34, noa USA, biro Kenya, moneno ni pi waler to ber, wan gi pi lakini onge cage farming ma watimo sani. Koro moneno no ochake kod Steve Moran e co-founder mar Victory Farms. Nochako higa mokalo dwe mar 6. Koro nyalo nyiso ne to Victory Farm ni eri kod Kuku mare ang'oma utimo kae no chaki higa mokalo isewacho no jok mane founders kata jok mane ochake nyiso ne to kwa dhi piny ang'oma utimo. Kaka sani ne wachake higa mokalo wasendiko ji madhi 100 karure kuom jogo nitie mine kod joma chuo walupo e nam mar Victoria, Homa Bay County, Kasindo, wantie kumiluongo ni Roho Bay e nam. Koro gimotimo maduong' kaka Victory Farm en lupo. Lupo En mana lupo. Erokaona nya Evans Achiro. Evans Achiro kaka jalupo mabende wuok e gwenge mag Luo Nyanza. Nyiso ni to weche mag lupo ma oganda wa mathoth timo en chenro machalo nade? King'iyo historia mar joluo gin joma ne onyuol e tie nam mane gichako gin yudo ka economic activity mar gen lupo. Koro ka ng'iyo joluo osebedo ka luwo nam Lolwe ma rech mantie nam Lolwe dhi ka gima rumo. Winjo. Ma koro gikama koro jolupo ok nya dhi e pi ma yud rech mag duoge giyudo go pesa ma ng'ato nya dwaro mondo okony go ode. Ko yudo ka koro kanyo nitie gap moro aluongo ni gap. Gap ne omiyo koro neno ka koro jatendwa obiro Kenya ka moyudo ni okay nitie gap moro, nitie joma dwaro rech to nitie onge rech e pi. Koro yath en pidho rech. Koro gap no ema ne jatendo obiro to donje. Koro kaka jo onage gi sani jonagi pod nitie mang'eny ma pod ogeno ni okay wadwa lupi to gidhi to yanono. Koro yanono no e gap ma kaka wanjo Victory Farm ma kampuni mar pidho rech ema biro wadonje. Koro kachiel mana kama intiere no nyiso ni to ang'oma miyo wabedo kod gap kata miwacho ni ka jolupo dhi to giyudo ka rech onge e nam. Ang'oma timore pie ma onge pi odok chien koso jolupo ng'eny koso ang'oma timore momiyo rech bedo ma onge? Gik miwacho go te timore. Pi nitiere to dok chien. To rech nitiere to dok chien. Koro mae gima timore. Eno ka jowa madhi e nam lupo gitiyo gi gas gige lupo. Gitiyo gik mamako nyaka rech matindo ma owinjo bed ni weyo makiny dongo mondo ous e chiro. Koro ka en odhi mathis moyudo e okawo e chiro. Sama igolo mathis cha
isenego generation makiny. Koyudo koro en lupo ma pile pile to jowa ma lupo ok yier ni ok ma duong' oromo chiro akaw ma dhi gi chiro matis waduoki. Mane ema medo nego nam ni rech orume nam. Pero kona nya kaduogo iri nyamin wachiel kachiel Olga. Nyiso ni en ang'o motimo mopogore nikech jok wacho ni nitiere jogo mano biro mondo mi u bridge the gap mantiere manyiso ni rech dok chien samoro rech onge. Anyoko wacho ni nitiere oganda matiyo kod mechanisms ma kagidhi to giluwo rech duto nyaka matindo makoro onge kod future generation mar rech, continuity mar rech gi onge. Ang'o motimo mopogore kod jolupo masani momiyo maru kata kutimo to samoro rech ok nyal rumo to jogi ka lupo to rech rumo. Ang'o motimo mopogore? Gima timo mopogre, watimo cage fishing ei Lake Victoria. Ok onge rech madhi oko, to onge moko ma oko madonje i cages wa. Koro cage ka cage nitie rech sizes mopogre. Kaka mano aketo July last year, na wasechako harvest. Watimo harvest mar 2.5 metric tons. Mano dhi rech ma gimoro 7,000 kata 8,000. Mano harvest achiel. To rech 7,000 kata 8,000. Yeah. Kamane kaka wachake. Tangeni kawa dhi mbele, wabutimo harvest maduong' mol kaloko kaka watimo sani ni. Okwanyal koso rech. Wan nyaka ginene gi cold room ruaka e ofiswa ma Nairobi ka ruaka. Koro ka golo rech gimoro kaka harvest ariyo gi nus 2.5 metric tons. Wakelo gi Nairobi ka wa supply in poor regions kaka Kibera, Kawangware, Mathare, Huruma. Waneno ni kila ng'ato at least yudo rech size ma pesa monyalo afford. To rechwa beche be ok ni malo. Beche ni piny. Ntie size 1 mano 100 grams. Koro ng'at manyalo nyiewo 100 grams no wamiye kalure gi mfuko ne. To ntie size 8 mano 800 grams. Ntie nyaka rech ma kila chiel. Mago wauso ne hotende nikech gihero rech madongo. Lakini matiso gi wauso e chiro kuma kila ng'ato nyalo nyiewo kalure gi mfuko ne. Ok waus rech bei moro ma kila ng'ato ok nyalo afford. Gima wadwa timo ahinya, wadwa neno ni rech ni kila ng'ato nyalo yude. Rokona nya Olga, kamado ni modaduo kierne, awinjo kiwacho ni rech kusegolo rech 7,000 kata 8,000 mano en rech mang'eny. Awinjo ka i-classify kata wacho gwenge mutero gi. Awinjo ka iwuo mana Nairobi County, wacho Kawangware, wacho Kibera, wacho mana kun machalo kuonde ma joto ng'owre. Magwe kuno winjo kiwacho. Ang'o miyo yiero kuonde gieki? To kata Homa Bay County kama ulupe neri, Kisumu County kama ulupe neri, wantiere kod oganda madwaro weche mag chiemo. Food security pod onge godo oganda wanitiere mabende pod nindo nikech chiemo onge. Ang'o miyo Nyanza okiwacho ni udistribute rech gi nyaka kelgi mana Nairobi ka? Nyanza be wabudhi lakini ok sani. Wachako gi Nairobi ka wadwa dok nyuma. Wagole Nyanza. Ugole uweyo dala nikech ni unyisa maber ni weche mag food mar neno ni chiemo nitiere. Mokwongo nego bed ni oganda wa mabende gin joluo nikech gine ma economic activity mar gin lupo. Ka ulupo uluwo chiemo kuma gintie to ugono wegi gi kecha uringo biro Nairobi. Ang'o ma dakno chak gi dala kuka ubi oko kon? Head office wantie Nairobi. Koro kata kawa lupo Kisumu, Homa Bay. Nyaka wakel rech no Nairobi, watim stock, eka wachako distribute. Main distribution channel wani Nairobi, Ruaka. Koro wadhi yao depots moko kuonde mopogre, wapango yao moro Nakuru, moro wadhi yao Kisumu, moro nego bedni wayao Central, gimoro wayao Mombasa. But wamedo grow, eka wachako. Wachako when? Last year, June, July. But sani wasegolo rech madhi 10 tons. 10 tons. So wase grow sani around 1 million fish. 1 million now in the lake here. In the lake. And they are still growing. Rokana nya to nyisani ang'oma utimo mondo uneni continuity ni eri obede. Ka itinyisani to Nairobi kukelo gi wacho ni ukelo gi Kawangware, Kibera gi kwano kuonde madhi adek. Kawangware, Kibera, Huruma. Ang'o miyo kuonde mamoko Nairobi okutergi?
pok wayudo marketers moromo. Pod wamedo kawo ji pile ka pile. Kaka last month wakawo like 20 marketers. Mondo gichako last week on Monday. Wadwa keto gie markets mopogre i Nairobi. Kaka sani dwe mokalo April kende wandiko ji madhi 37. Maiso ni kora in source of employment ne Uganda. It's a very unique source of employment. Wase employ ji sani wan ji 100. Ji 100. To dwe mokalo wandiko ji 37. Ka mede 20 mano chakogi wadhi 57. Rokabananya Evans kadugo irito nyisane ne wacho ne nitiere mechanisms ma jomoko tiyo godo. Wacho ni jomoko kalupo to gilupo to gikawo rech te gikawo matindo gikawo madongo. Ok ang'eyo sama akani iluonge ga ne bayo ang'owena bayo tenga kia bayo bat kibayo inidhi mondo idhi lurech anang'eni gimoro moro medhi manet nino dhi kawo dhi biro oko. Ere kaka inyalo nyiso ni inyalo ti mondo mi kidwaro mana rech matindo to rech matindo midhiro, kidwaro ngege to ngege midhiro, to utu tiyo kod mechanisms machalo nade? Okay, erokamano kuom penjo nino. Waning'e ni enam waloso cages ma wakete rech gi gin confined e net ni. Ma sama idhi timo harvesting in gi chance mar yiero ni moromo market ma pok oromo market. Inyalo yiero kapok igole. Isegole. Dong wating'o net jamalo to inana gi wang'i. Koro ma okoromo idwoko. Mokoromo tidwoko. Koro waduoki chien e penjo moko mi penjo nyaminwa Olga mondi kiyien. Okay. Gimomiyo ere kaka wan sure ni there is continuity in our fish. One juma ka juma wa stock rech and cages wagi. Rech madhi 200,000 pieces. Nyithi rech matindo tindo wa stock gi cages every week 200,000. So mano alone is a surety ni kiny wadhi lo rech. Rucha wan gi rech. Ochieng' abich wan gi rech. Then jaki penjo ni ang'o miyo wachako uso e Nairobi. Chako mana uso Nairobi to dala. Koro mae gima wan watimo. Wan rech wako gole nam direct wakel e chiro. Wagolo what is scale, wagolo ombiye, kaso wa preserve. Yes. Then wagolo pit, watiri chiro direct, to mani nyatero Sindo, nyatero Mabe, nyatero Kisumu. Lakini watimo ne processing, yani wakat cost ne our sales person, kata consumers. Kora miene ni kati Nairobi kane kambi kano chakore, ne gikuongo loso cold room Nairobi kama kuongo. Kora waprefani okay, wakungo tigi cold room Nairobi kama onde. Yes. Ka programs ntie diere, giloso mag Kisumu, mana kaka nyaminwa ong'isi cha. Yeah. Koro adwogi penjo machielo. Koro mechanisms ma utiyo godo mondo rewa yani gimomiyo wan watiyo gi mechanism maber mondo rech onyacho ni koro ber. Yes. Victory Farms company wan mokwongo tik watimo gimiluongo ni aquaculture best management practices. Iwinjo ok kaka jomoko ma inregi giniketo gi e pi kanyo to ucho wil ko. Iwinjo wan waketo rech e pi to nitie transactions matimo kuom rech gi pile ka pile. Miyo ka kawuono kiketo rech abich kinya iro ni pogo rech abich gi kawuono iketo 2 gi nus adek kocha. Ko iro ni rucha in gi rech ma bet ka dito, rech ma bet ka ok dito mopogore. Manyiso ni duche moko adek mabiro rech ma doka ducha auchiel mondo obed machwe, obed kata size 400 grams. Da koro weka ducha 4 to gin around kata 300 kata 270 something grams. Iwinjo. Niso ni watimo transaction moko kuom gi kanyo. To ok wachuoge yath, ok watigi yath moro amora. Ena best management practices. Uloso gi kanyo ka ukutigi yath. Ang'o maketo gi ma fresh kaka iwacho no ero ma gol gi Homa Bay. Koso cold room no en onge gimitime ice miketo kende to cold room just cooling. Onge yath michuoe. To from Sindo waketo gi ice. Gari mantiere ok en gari ma yieliet, en gari en gari no los mana mar ting'o refrigerated gari. Mara chopo Nairobi kane fresh. Obede cold room kane fresh kata ing'iewe after 2 weeks and fresh. Iwinjo. Mano one of the mechanisms harvesting. Kendo kichak ng'iyo training jowa ma otiyo go gin well trained. Ok wagolo ji e school. Kaka CEO of company nigi programs moko miluongo ni GALT. GALT en graduate. Un gi school mupuonje ji weche mag lupo.
Yeah, okay, okanya chini in school. Wonge school. Karugolo gi kure magi bede. Wagolo gi university. Kaka Evans is a good example. Na wagolo university kaina fresh graduate. Wakele Victory Farms. Olana kwa culture university. But timo giluedo practicals okno timo. Obiro ng'eyo sani Victory Farms. Osebedo sani 6 months. Onyalo nyiso kata story mare Victory Farms. It's really been a great journey for him. Skoro jok mutiyo go te gin jomolony. Doluno nyabere maber kabisa. Makoro nitiere jok ma bende lupa ng'ato wuok to odhi oyudo yie kata yie mageno ni lupo go donki. Odhi to oyudo yie to obaye odhi oketo net na inam to lupo. Ang'o mapogore kar? Pogruok nitie maduong'. Kech kata ka dhi e nam gima bende abro penjo chien kocha chande ni abro penjo Olga gimomiyo nitiere jowa mantiere kod weche mosewuok matek kabisa to mole lu Nyanza ma nyithinde walk this school. Ng'ato inyuole koro mo higa 5 10 yudo ka ene do nam. En odwani mondo lupi weche mag school weyo kendo bede jalupo kamano nyaka chien. Ma endi tiduoko chien na. Kata bedo ni mano is one of the economic activities mantiere Luo Nyanza. Mane gima watimo timo sani kaka kibiro Victory Farms kata joma andiko mang'eny en mine gi joma chuo ma around kanyo. Mondo giyud tich, giyud pesa ma giyudo no gichul ne nyithindo school fees. Koro mine mondiko mang'eny. Mine ma andiko mang'eny. Mine gi be lupo. Gin gitimo net weaving, gituoyo net, gitwang'o net. Gi loso rech. Net miloso gi kang'eyo ma Evans manyalo duoko. Nitiere moko mawinjo ka ji wacho ni awinjo ka jo lupo mang'eny wacho ni samoro jomoko negi okang'eyo ni net akang'eyo ni gin tieng' didi to wacho ni nitiere moko ma bende kod lute nam kanyo to bende inyo rech moko ka luti tok iny rech magi gin ang'o matin. Kibire rech opogore mang'eny. Yani fisheries opogore mang'eny. Koro nitiere monofilament net. En net moro apa ni senene en mo office kabisa den usi mo matek. Monofilament. Ochalo mimimbo mar sona. Mokwongo awere gi mano. Mokwongo bende dong tie joma lupo gi net mar sona. Tie joma lupo maga joma ng'isi ni dole magi ketho nam. Maga joma nego nam. Iwinjo. Kech net mar sona cha kawo gimoro amora mobiro kuome. Ugi manyalo wuok oko. Okuok oko. Kodonjo to donjo. Okuok to koro wan e Vicky company okoti gi gigo. Wan gi scoop net. Siwinjo. Entiere en net moro molos maka kabisa kama en gi handle ne. Mi scoop go rech ni tigolo malo tikete kula. Koro en olos according to size midwaro. Kidwaro matindo ibro yudo matindo. Kidwaro madongo ibro yudo madongo to matindo lwar. Koro wan mechanism mopogore gi that wild fisherman. Ja fisherman buka net wild. Wild catch. Ero kamano Evans obro duogo iri achiel kachiel obro kawo yo matin. Olga obro duogo mondo mi ikiunwa lene tango miluongo jolupo weteni be gin wild. Ibro nyiso ni to ang'o mamiyo gin gibedo wild to in to kare nyingi en mane. Kech ka en lupo to jogo kowinji to ginyalo wang' kodi. Ma en Kuku mar Wach odiochieng' ma kono rango weche mag lupo ma bende en achiel kuom gik ma oganda wa Luo Nyanza timo kaka economic activity. Odiochieng' kawuono wantiere kod mor magunda warango weche go mag economic activities mantiere Luo Nyanza kendo odiochieng' kawuono warango weche mag lupo. Weche mag lupo kawacho oganda wa maendi ok en wach manyien kuomu. Omiyo odiochieng' kawuono antiere kod jalony e weche mag lupo. Oganda wa moko wacho ni samoro lupo ni eri konyuole tidhi adhi lupo. Kawuono wantiere kod ng'ama bende osomo wach madhi kod weche mag lupo e studio kaendi. Wantiere kod nyadendi bende kainde abro nigi thuolo gi chagi mosu kadiponi koka iketo TV mari anje mbaka. Arwako e studio chaki moso oganda wenyisgi. Amoso oganda joluo duto kamoro amora uneno e Oloo television ero kamano. Pok inyiso gi nyingi. Nyinga Evans Achiro magwuok Homa Bay e Mbewa. Ero kamano Evans Achiro. Madam Musoganda. Amoso duto jonen no mag Oloo TV. Nyinga iluongo ni Olga Odera. Kisumu County. Ero kamano Olga kachiel kod Evans Achiro. Arwako kendo studio kandi kane wadhi yweyo kod Sand Evans ne watemo rango nets, different type of nets ma itiyo godo weche mag lupo. Anonge kod lony moro mar ng'iyo nets. To isenyiso wa so far nets ariyo.
koro wadwa winjo ni to net iwacho ni moro nitiere oganda moko ma samoro okang'eyo ni gionge kod nyalo koso nao nikech okang'eyo ni net miwacho ni un mar mutiyogo chande konyiewo to en pesa beche to ok dang' awuoye sani beche to biro luwore gi kumiome. Yes. To average linyalo nyiewe pesa di ka inyiewe common mwananchi mana jalupo ma kawaida miluongo ni wild fisherman ka idhi nyiewe to en pesa jalupo kawaida kodhi ong'iewe sindo kacha samoro igone kata 50,000 samoro 40,000. Erokamano. Koro ng'ama onge kod net nieri entiere kod net mana ma enindo godo mimiyo ji mar suna chande aneno ka gilupo ga kode en koro pogruok mane mabede momiyo mar suna nieri iwacho ni duoko rech chien to maendi koro ok nyal duoko rech chien. Mar suna gimomiyo duoko rech chien nikech omako gimoro amora mabiro ire. En omako obed rech mathis monyuol nyoro, rech mathis monyuol kawuono biro donjo. To kisegolo rechno to gidhi tho. Ing'eni monyuol kawuono go mathis ok dhi chamo. Ibo pukogi. Kisepukogi matindo ok cham. Monyuol kawuono. Baina monyuol kawuono gi awachi rech ma en 1 week old. Ok ibi chamo. Kare rech ichamo ma en how old? Rech machalo omena ichame ka omena en opogore rech ma opidho. Omena nede opogore gi net kata rech mamoko. To omena gima dwaro mondo ang'e ka indi be nitiere duration ma inyalo wach ni koro omena ni en koro mo 2 weeks inyalo chame, rech koro mo 2 months inyalo chame. Miwa duration. Ineno kaka omena ki research mosetim kuom omena thothne iyudo ka omena iwacho ni dongo kar chakre dweche 5 nyaka 6 kanyo. Omena oseromo. Komena oromo dweche 6 to omena makore nyalo. Mani nya chame. Kini omena be gin type mopogore. Nitie omena mabor, omena manyadundo, machiek yani. Mano koro genetics ma ok dang' wadonjo. Kaso koro rech ma wawuoye makawuono en tilapia. Mano rech ma wan wapidho. Iwinjo. En tichame after how long? En mature kara. Mano to kendo kero maturity mare bo depend gi some aspect mare. Samoro iyudo ni itiyo gi chiemo ma ok ber. Iyo mipidhogi. Mipidhogi. Iyudo ka ng'ato dhi e jikon okawo mana kuon gi skuma modong' kodhi obaye pond. Samoro odhi obane rech ocham. Iyudo ka ng'ato dhi ong'iewo chiemo ma ok samoro quality. Ok not chiemo ma ok en complete diet. Omiyo rech biro stad. Rech ok dhi dongo, dhi thirno. Koro wan eka Victory Farms gima watimo watiyo gi quality feeds. Iwinjo. Koro quality feeds gi kaso ki attach gi base management practices iyudo ka rech dongo piyo ma at the start of 7th dwe mar 7 tok nyaka iketi e dwe mar 7 nyaka dwe mar 8 ka rech duong'. To Evans nitiere wach moro mabendo oseyudo ka iwacho en kata inang'eni sewinje iwacho ni kata kamaru nieri scientifically medo miyo gi chiemo kata iwacho ga ni kogol ga rech e chiro motergi tinyo ka jiwacho ni rech moa e pond fish pond en ok omit ahinya ni to rech moa e nam natural cha en omit pogruok mane kosumo miyo rech gi chiemo marach. Penyo no ber malis but na ko penyo no ko duoka e biological aspect. Yes. Ineno koro e rech moa odak e pond to gi rech manie iwacho ni manie wild. Yes. Koro gimomiyo rech manie e pond ok mit. Ji mang'eny wacho ni mano en perception. En perception. In be ok inyal yie ni ok mit moingo machielo. Adwa yie with the very narrow adwa yie mathis kabisa adwa yie mathis kabisa. Gima adwa yie mathis ni a pond and just a small field. Oonge gi complete minerals. Iwinjo marech manie nam nyayudo. Koro ka rech manie nam en gi pap maduong' mar kwayo. Onya yudo minerals ka ocham. Minerals go ema dhi lokore to loso taste. Iwinjo taste mar rech. But research mosetim ga king'iyo composition mar rech manie nam to gi manie pond iyudo ka is the same. But taste and perception kaka anyalo wacho kendo. Kata in nyalo bilo sani. Giduong' ni senyisa ni manie nam kande gin ginyalo wuotho malach ginyalo yudo gik mopogore opogore. Marucha ting'eni koro en confined gi kama uketeno manyiso ni odhi mana fide gik ma uketo ne kanyo. Erokamano nya. Olga Victory Farm wacho ni utemo keto mechanisms manyasani utemo nyiso gandawa ber manyalo beti e weche mag lupo. Nyiso ni to moving forward kadiponi koro Victory Farm kaka un Victory Farm en chenro mane ma un godo mondo mi kesane wacho ni nitiere mana regions matin ma untiere kata ji 100 untiere kod paro mane ne jo lupo ma Evans oluongo ne wild kande bende untiere kod chenro ma udwani mondo gin bende ka Victory Farm uchopnegi unyisgi ni ojo dalawa gimomiyo wabedo kod depletion mar rech e nam en ABCD mai monego watem mondo wabed kod production continue production mar rech. Mano be wantiego e program wa wachako wadhigo mos kata kaka sani wadwa timo negi donation wadwa timo donations ne jolupo
mamoko. Yeah. Kaka sani wachako gi rescue boat. Sani ni e airport watimo ne clearance by first week of wigni. Angini odhi wuok Mombasa. Wadhi timo ne gi jo donation. Jo robe gi jo akula be. Gidhi share boat no. Ko boat ni ko kelo umiyo gi astu umiyo gi bende iluongo nango life jackets mondo mi kagine kechwa ka jolupo samoro iyudo ni gidhi lupe nam to giwito ngimagi. Koro ginango gini mu ikone gi mondo mi unene ka gintiere e nam to gintiere safe. Sani wachako gi rescue boat kaka wacho. Moko go pod wadwa timo gi mos bobira mos. Wachako ga chiel no. Bange wabuneno gima wabutimo ne gi next. But community be ema wabeze ahinya. Community. Watimo community based projects eiro kanyo. Eiro. Ro. Evans ko biro tunyiso ne to wach mar rech nieri ang'eyo ni Olga en ochung' korka weche mag administration. Nyiso ni en ochung' ne ng'iyo ni watimo ABCDSA. Ok onyal ng'iyo ni to the technical aspect of it kata practical kaka no kete chande chalo nade. Evans nyiso ni wang'eyo ni nitiere weche mag importation. Mabende no biro ni rech wuok e gwenge mag China to biro pacho kaende. To koro penjo no bedo mathoth ni to wane ma wantiere kod nam kendo maduong' kendo nam mabende ler. Wach nieri kano biro to un kaka jolupo o affect nade to inyalo wacho nang'o? Rech moya Chinese gi Vietnam o affect jolupo mag nam lulwe maduong' kabisa. Ino rech moya Chinese obiro gi bei mathis. Iwinjo? To gimomiyo obiro gi bei mathis nikech gima gitimo mondo gigole kucho gi kawo gi yo mayot. Iyudo ka gimiyo gi ok gimi gi complete diet. Gimiyo gi raw sewage. Mondo galur mar wach. Raw sewage. Kaso rech moya Chinese ipidhe pond China kocha. To ponds gi obedo situated in industrial area makocha. To in industrial area they have heavy metals, mercury gi lead. Koro gi kodonje rech dini okinyi kendi gi generation mari. Iwinjo. Koro neno joko neno ni okay, we wakaw rech gi wadwa dump gi Africa. To Africa kanye Kenya. Aso ka gibede dump. En gik mewet. Mokwongo rech neno to wakaw gi for consumption. Rech go ok donj AU market, ok gidonji. Koro penjiri ang'o miyo gidonji AU to gidonjo Kenya ka. Aso ne gichalo taka gimowet. Gibedo dump to Africa e Kenya ka giyo ni jo Kenya dwaro regi chamo gi chamo. Koro ano chamo chemicals gi chak kelo nwa effects mang'eny de. Ana luongi ni plastic fish. Ano kaluongi ni rech. Aluongi ni plastic chamo chiel kuom. Ok anya chamo. Inyalo ng'eyo ere kaka wanyalo ng'egi kaka wan jomo kia. Anyalo ng'eyo. Rech wa gineno gi Chinese rech wa dongo. Mano kapok otede. Kapok otede. To koro ng'amo osetedne go moketne to dhi fwenye nade. Ineno ng'amo tedne idhi hotel kaka samoro idhi magawa to wacho ni dwaro rech omigo. Ere kaka biro differentiate ni ma China ma indi ma Kenya. Mokwongo rech tilapia, rech China gi Vietnam kata king'iyo kala gi. Mokwongo kala gi kende. Nyisa ni maa is plastic fish, maa is local fish. Iwinjo. Our fish is local fish. To rech gi is plastic fish. Koro rech gi pogruok inya ng'eyo kama. Chak gi size. Ido ka rewa duong' gi korka korgi to maga ka gin ombiro anyalo aken dulu ntino ombiro ma en olor kama. En molor. Aya, rechwa is complete in body form. Rechwa onge kata iwe mong'adore, onge wang'e mowuok. To rech China ido ka iwe moko ng'adore zigzag. Iwinjo. Ido ka fins mamalo gi onge. Iwinjo. Choke gi tindo. Rech China neno yot mang'eny. Choke gi tindo. Ok gin strong kamagwa. Magwa ng'ino wamiyo gi chiemo motimo nyaka calcium gi phosphorus. Koro mekwa choke gi tek. Rech wacho gi tek. Nikech gichamo complete diet. To ringo be ng'eny igi gichwe. To ero mano to winjo to Evans ma ok ne biro ka iwacho ni nitiere nok mar rech e nam Victoria. Koro ne joge neno ni oyo kan nitiere nok mar rech to wakelnu mondo production mar chiemo med dhi nyime. Koso kare ni kelo mana motem. Nok mar rech to nitiere pok adagi. To gineno ni waternegi ma jo EU tamore. Ma Chinese government ose ban ni kik use China. Iwinjo emikelo Kenya nikech samoro Kenya government oyie ni okay bring them. Ne ban kucho ne gitimo jina. Dong nikech gin gi heavy metals. Rech China ni heavy metals. Iwinjo. Gin gi ipidho gi raw sewage. Iwinjo. Ponds go ni kama ntie
industries inge gima mano nyiso. Yani rech China kata ka winjo wach ni to I feel pain. Ok en rech munyi bed ni ng'ato ji chamo. Yeah. En rech mo ok ber. En rech mo top. Yani dholuo moliere en rech mo top. Rech no be ng'eni kelo gi chafu e iye. Og gikelo rech no kapok gigolo chafu. Koro ikele kaka en cha. Kaka en cha. Pare ni rech no obede pot maromo na let's say 1 week minimum. Kapok okete e ship. Pot chakre China nyaka kai kao 45 days dong rech no. Ma bi Kenya kai. Motimne clearance, let's say 1.5 weeks. Otimne clearance. Pod mana en gichafu e iye. Obi Kenya kai, obi ogole Mombasa, okele Nairobi, otere Gikomba, jiadimo semake. Proper handling be onge. Ingeni marwa watinge gikula boxes ok mak hadharani. To wakete ice chete. Odhi Achiro collect. Otere Gikomba, obed Gikomba tari kadi, okete gunia ekichako tere neji. Gichafu manie yen. Rechino bo test mamita dier. Mano koro ko nyalo chamo. To kidhi duka, yudo kondik ni en gi chef life mar 2 years. Ben no more. Ondike duka kamano. Chef life mar 2 years. 2 years. Kwani en Racha en prishe bogu. Igni ariyo makro pode nyalo mana use. Ben normal. Even gini normal ni nya use 2 years. Mana wijo kato koro Olga nyiso ni to in terms of pricing kata nengo were kaka oganda nyalo wacho ni oganda mondo kaw rech ka wukuom kopogore kod ABCD en ang'o mamiyo maruni bedo kod pogruok to outlets jok mumiyo gi jok mawaro girwa to uso gi gin to utimonegi manyalo miyo gibed kod gombo mar tiyo kod ni oyo wan we wadhi victory mondo wakaw rech kaendi wawedhi nam wa depend kuom rech miluonyo gi jom betwa ntie mopogre opogre wantie gi sizes ka chakre size 1 size 1 en 100 grams 200 grams nyaka size 10 size 10 en kilo achiel mar rech betwa digi pa kilo to luure gi mfuko mari ka mfuko mari yeni kao size 2 size 2 no imawami mano miyo kila ng'ato nyalo yudo rech ka luure gi mfuko ne to wachako gi areas where watch ni like slum areas mondi mondo jogging owe chamo rech marichogi wadwa ni at least kila ng'ato e Kenya ocham rejwa to kendo gima timone mine ma uso rech exclusively Victory Farms fish wamiyo gi promotional items wachako sane gi umbrellas nikech ok ber ka gibete chieng koro gin gi shade sama giuso gima wadwa medo ne gikoro agi medo uso rewa wamiyo gi cooler box kendo wan gi jomiluongo ni sales promoters gidhi gichung' kodi kanyo gi wontie leaflets ma wamiyo jogo gi spread the word around kuma mama no use kidwa rech fresh fish from Lake Victoria from Victory Farms. This is the number to dial and that's her name and where she is. Leaflets go mioji manie area no at least biro nyio rech exclusively kwa mama no nketonye exclusively from Victory Farms. For you to be a member buying fish from us wanyisi ni kikinyeo rech mar China nketo kwa dwani rech wa irogi rech mar China. From there kawaneno ni uso ni omedre wami gimilongo ni cooler box jeni keto rech in a cool place kuma ok bikethre onyalo bet kanyo kata kuom dala dek koko kethre kilore maber koro bago gik mutimo ne oganda omiyo samoro oganda nyalo bedo kod gombo mondo miyo bi okaw recho pero kamne Evans aduogo iri kod wach mar sex for fish baendi en wach mosebedo kainyo generation mar Luo Nyanza kaito weche mag prostitution kata chode bende pek e nam kaindi mido ni joma mine chodore nyaka gi joma nyithindo mapogo we skul e klas 4 weche mag kute mag HIV and AIDS opongo gwenge mag Luo Nyanza mano wach manyaka statistics osewacho to en mana e kor nam kaindi kuma ilupe ang'o matimore to sex for fish wachope nade ang'o mamono kaka jolupo watu nyisi mine ni oyo ka ibiro wero kel siling 500 ami rech ma ok ne ka ibiro wero tidwa ni mondo kel ringruok ni mondo omi rech ang'o makelo ma Okay, sex for fish en topic moro maduong' ahinya kendo en malich mowinjo be ni oganda joluo ng'iyo with a lot of care. Iwinjo. Koro adwa chako kaka gima kele. Ang'o makele. Iwinjo. Mokwongo mae gima kele. Nitie mine mang'eny ma uso rech e chirni.
to minegi source gi en nam. To nitie jolupo madhi e nam ma omo rech. Koro jolupo gi dhi e pi deep into waters, gibiro gi rech. Now catch en magi yudo cha. Catch samoro this. To wang'eni nikech wang'eni Lake Victoria obedo depleted sana. Koro giyudo rech mathis. To mine ng'eny madwaro rech. Iwinjo. Koro rech this dwaro nyiso ni demand is high, supply is low. Koro samo giland gi rech cha. Chuo kawo advantage, fishermen mamen, madichuo mayawuoyi, gikawo advantage. Okay. Jaod ng'ane cha asebedo ka dware. Tang'eno odil gi uso rech ngege. To ngege olor mathis. Bas, mae kama aka advantage. Koro obiro to giwuoyo gi mine. Ni rech ni owinjo bed amigo 1,000, lakini kech koro en kama anya migo gi bei mathis to modo yier kangi ti. In fact, gimocho ni akuot gima giwachoga ni abo mi gi bei makama to modo ni ka ngi timo. Igenyo in kichung kanyo ikia gima ngano min, but nikech koro miyo no to seng'eyo ong'eyo ko bote odhi chulo gi dende. Koro imiye rech at a cheaper price. Odhi uso. Ang'o tieno owinjo ka idwong ne dot. Koro koseduong ne dot ng'ato donjo to gitieko. Koro that business is complete. Koro mano ichulo rech. Mano chulo rech mokawo cha. Iwinjo. Koro trend ni is quite common. Koro trend ni nitiere kamoro amora e beaches wagi. Ma ok kwawuonde ni nitie kuonde maonge. Entie e beaches. Nitiere odhi mbele, gima dhi mbele. To koro gima kele no en nikech rech this e nam to joma dwaro ng'eny. Kanye mono donje. Ineno gap ma ino. Kanye Victory Farm donje. En okang' mane minyalo kawo mondo wach ni orum mapiyo piyo aneno ka thuolo dhi matek. Nyisa ni en okang' ma drastic measure minyalo kawo mane ni wach mar sex for fish room nikech ma indi gima tieko generation bende mar luonyo. Drastic measure minyalo tim sani gi kama wuone en ni adwa advice mine ma uso rech. Giwere gi laro rech molore nam molore mathis cha. Gi Victory Farms gikawo rech at affordable prices. Gidhi giusi mondo still people make profit. We have one direct mang'eny, you can choose size midwaro mathis madongo matimango gibi yudo rech. Supply yube nyalo meet demand mar ji teka koro ji tewacho ni wan koro wadhi Victory wadhi manyo rech. Ji teka Kenya ngima koso kanye. Ok jolupo teka koro wacho ni adon nyisi gimoro achiel. Wadhi Victory. Adon nyisi gimoro achiel. Wan gi rech. Wan gi rech. Rech wan go. Ong'isi ni week ka week waketo fingerlings adi? Dunginyo ka weche sechika. Week ka week wa stock 200,000 to gino chake chon. Ka un gi rech kawuono dakiting'o kata rech adek ikelo na studio. Nitie. Uting'o ukelo na? Ya ikarikia. Kare noko ng'isi onge wach Olga namba uringo piny kanyo ero ne oganda manyalo dwaro achiel kachiel mondo gitudre kod Victory Farms. Namba gi nitiere piny na screen kanyo. Kineno TV tineno ka namba ringo kanyo. Nyalo gogi achiel kachiel, ibiro yudo achiel kuom jok matiyo Victory Farms mondo mi wuo kodgi kadi ibed kod gombo mar ng'eyo ni to inyalo tudre kod jo Victory Farms yo machalo nade mar yudo rech kata mondo gipuonji gik minyalo timo achiel ariyo adek inja lupo mondo mi ing'e kaka inyalo lupo kendo ibed kod rech makare. Wach ni mogik ne oganda maneno Oloo TV to moloyo ne jolupo. Anyalo nyiso jolupo karlo especially mine kik ulu joma uso ni uso dend kuom rech. Duru Victory Farms unyiew rech e bei malure gi mfuko mari. Ka tich bende udwaro wandiko ji tich pile ka pile biuru apply uru waketo applications wa Brighter Monday e farm wa be robe unyalo biro drop application magu wanyalo ndiko utich kata ka un gi nyithindo be marango tich ukelo gi Victory Farms ibo migi tich kar loyo uso dend kuom jolupo. Erokamano nya Evans jalupo ma ok wild fisherman. Wuogi oganda wachni mogik ne jo. Erokamano ahinya oganda joluo Oloo television. Wadhoni erokamano kuom chiko itu neno chiko itu giketo wenge maber kanyo. Koro gima dang'ane wacho adwa gwelo ute. Kidwa bilo rech maber di Victory Farm, eat local, make local. Mane wach mango. Eat local, make local. Erokamano nya Evans kachiel kod Olga kum kauthuolo mar achiel kachiel machopo studio kaendi mondo mi wawuo e weche mag lupo. Weche mag lupo mana kaka Evans owacho weche mag sex for fish en wach malach. Wabro chako yudo thuolo mondo mi wawuo achiel kachiel gi jolupo moko bro manyo moko ma Evans luongo ni wild go. Asto Evans bende bro kelo kaendi mondo gibed kanyakla wang'eni to ang'o makelo pogruok to jo wild gi inyalo konygi nade. Koso gin ema ginyalo konyo Evans mondo gin bende Evans owinj frustrations magi kali
familia. Samoro gin mana jok ma yuto gin pinje ma koro keto gi gibedo wild. Ng'ato dhi pudho net ne monindo godo mar suna, odhi olupo nikech kaka odagi otamore. Maendi en Oloo TV, Kuku mar Wach kod Jeff.